Gladys Wanga chair lady mar ODM nowacho maber ni higa mar 2027 ODM wuon dhi chungo joma dhi chung nyaka e wach mar laro kom mar telo mar Kenya. Nyiso ni ok gin e sirikal. Yes. To tijni odhi tiyo nang'o ka jo ODM koni wacho ni ok gin e sirikal moko kuom gibende ni e iye to umbe kore ruwacho ni koro ker ni urwake. Maendi inyiso wa e Ramogi ka endi ni higa mar 2027 udhi tiyo gi ker mantiere sani. Mane gimutemo wacho. Wan jo Roots Party, wambe wan gi tekrewa. Wambe pod wadhi mana chung gi ji, to nitiere siasa ka gimokedwa ni coalition of parties. Parties manigi good ideas, manigi same goodwill. Wabiro kanyakla to wacho ni wan maigni ni watu. Wabedo kanyakla to watimore nade wadhi mbele. Ng'ato chungo jogi, wan wachungo Wajakoya wan tiere ka. Wambe wan gi tekrewa ma wan godo. ODM be nigi jogi. Samo amua ni koro wabi kanyakla, watim tich, wabiro kanyakla gi same vision, same mission. Mondo watimore nade wakonyre jopiny. ODM bro chungo ji, lakini ko gik saker gibro wacho ni we koro warewore kama wachunga wa support kerni to wamie deputy to wambe wagimi wa Roots Party ka wambe wabetimore nade. Wabed keni position maru Musalia chatakiari kubalegia. Wambe gisawa kamoro kanyo. Koro tich tiyo ratia to jidhi mbele. Yes. To koro seche mwangiyo wach mar siasa madhi mbele. Seche minjo ka jo od bura wacho ni nitiere kaka nowuondwa mondo miwago ombulu mondo miwagol jalup jatend piny Kenya. Moko kuom gibende ne dwa golo sei margi mane gisegoyo piny gidwa golo oko. Nyiso ni maendi en chal siasa mana mar andhoga kaka nanyisi cha. Koso nitiere gik moko ma CSA nochwanyo jopiny. Gimomiyo siko kanye nikech nitiere jopiny maneno ni jotelo joma ni od bura gi ok wach gima gidwaro. To jo od bura gogo be chak wuok oko wacho ni nowuondwa ni wadhi wasign gini mondo ng'ama Kithure Kindiki obede kom to waneno ka koro nitiere wach moni jomoko biro donjo kanyo. Jomoko bende wacho ni pesa notiyo kanyo. Adieri ni kanye ka. Trevi ni jo od bura gen jo siasa. To jo siasa nyaka som mood mar jopiny. Sama party usinyiso ni gidhi timo achiel ariyo adek to giringo gi timo achiel ariyo adek ka party wacho. Ka giduogo ka giwinjo ki piny go koko nyaka gichak winjo kaka piny go koko to gichak kuondo ni koro gitimore nade giduogo gi jopiny. Nikech gimbe at the first instant gimbe ging'iyo mana interest gi kaka jo od bura. Mondo mi gimbe gitimo gido opportunity mar duogo e position gino. Koro magi en mana buok ni gima watimo ni wabuok ni jopiny karo ko yie gi position manwa kaon. Koro watimo nang'o nyaka wadog watimang wawache wach or wawache language matimore nade madhi moro jopiny or jopiny dhi winjo. Adieri jopiny osebedo ka mor gi kaka serikal no osebedo ka tiyo ne ji. Rais gi deputy ne gi joge ne moen godo gote kaka gisebedo tiyo ne ji osebedo ka mor. Omiyo nimeno ko bedo nyaka gi demonstration mag Gen Z gi magi moko timore malich mapok nodwaro ne e piny mar Afrika kaka notimore kae. Jopiny pod ne gi owang' nikech gineno ni kata rais ni bang' ka send message through demonstration ma ji otho malich no oko timo gigo kaka ji ne dwaro kaka ji ne geno no dhi timo. Kata cabinet mano dissolve wachako duogo mana jo same people chako duogo. Koro ji pod ne gi lit igi owang' pod ji ne gi lit. Ma ji wacho ni golo deputy ni to ber lakini mano kende okorom. Mano kende okorom. Deputy ni be osebedo ka thago ji e dongruok to mano kende okorom. Kata in iwuon imbe no wadwa ni dhi to wanyalo spare yi kwa ng'iyo ka koro ichako timore nade ichako kelo ji kaka ineno karo no kelo ji mondo take position to timore nade olosa broad based government makoro neno chako loso and he has to mean it. Koro nikech koro waneno ka at least otemo a few changes to kiko bed mana ni en mar siasa nyako bede ni gin timbego ma jopiny dhi neno na dieri kelo dongruok or timo ne gi ang'owa timo ne gi development kaka gi expect. Nikech adieri wasethagore jopiny osethagore nyaka sirkal ni don telo nyaka sani momiyo ka gineno ka gik moko timre gin issue gien mana golo deputy president gi feel ni okin concern gi gima thago gi in concern mana gi gima thagi as president deputy ni in mothagi kabisa ok othag jopiny ahinya neno. Koro samo gigolo ng'an to nyaka make sure ni realign ni otime gigo mabe jopiny expect ni onego timnegi kaka ker. Tok ma ywak mar jopiny